Dwoko mokwongo ma KJS mogol kawuono choro piny Kenya machiegni kod yueyo chutho kit somo mar 844 lokruok ma kamano manochakore higa ma 2017 kawuono chopo ng'iende ka grup mokwongo mag CBE otieko somo mar junior kendo koro gichomo senior school kama gibiro kawe higni 3 ka Simfros Okinda chiwono ler ewi pogruok madhi bedo e kit somo ni kod machon mar 844. Kuom thuolo malach odiochieng' mar chiwo duoko mag piny madongo ne nyiso picha machalre. Miel, wende, mor mar jopuonjre kod jopuonj kod nyasi mag pako skunde motimo maber. Pichano opogore kod odiochieng' ma kawuono kigolo duoko mag piny mar klas 9 KJS e okang' mokwongo. Piny oling' thi onge luongo nying sikunde kata jopuonjre motimo maber maloyo jowadgi ka ng'eyo kaka jopuonjre otime penj owene jonyuol kod jopuonj gi jopuonjre giwegi. Kopogore thuolo machon, piny mar KJS ogolo sigo mapek e kor japuonjre mane nyiso ni japuonjre ma oreme penj ngima mare ok dhi maber ahinya kipimo kod mago motimo maber ahinya kotenore koda weche mag yiero skunde mabeyo. Ne jonyuol mathoth gipoko lony malong'o kod lai manyien ni KJS ok bi gi certificate mak mana jopuonjre biro yudo oboke manyiso kaka gitimo e kit somo duto 12 ma dho ngere dendo ni result slip. Kit duoko no bende oke machiw maksi duto ma ibiro tigodo e tero japuonjre senior school kaluwore ni maksi mag KJS ikwane yo mopogore. The assessment of learners at grade 9 comprised 20% from the Kenya Primary School Education Assessment, 20% from the school-based assessment in grade 7 and 8, and 60% summative evaluation at grade 9. This summative evaluation is the KJS. Senior schools ibiro pogi kaluwore kod kit somo magichiwo. Kit somo go oting'o STEM mano kama oting'o science, engineering kod kwano. Machielo en social sciences ma ne jopuonjre matimo maber e somo mag dhok kata humanities kod somo mag dini. Kamogik en arts and social sciences ne jopuonjre mani kod mich e weche tuke, ng'wech, drama e kin mamoko. Senior school opogi e kidienje 4. National schools machon sani luongo ni category 1 kata C1. Extra county schools sani luongo ni C2. County schools iluongo ni C3. Ka sub county schools iluongo ni C4. Jatatije mar TSC yor kojolo Evelyn Mitei olero ni jopuonj oseketo ikruok makare ne lokruok manyien ka jopuonjre mokwongo donje senior school Januar higa manyien. The transition demanded courage, adaptability, and strong learner-centered approach for our teachers, and I sincerely applaud them for embracing the competency-based education system and its assessment model. They have shown remarkable flexibility and innovative leadership, realigning instructional approaches, guiding learners, supporting projects, and preparing them for assessments that prioritize skills over memorization. Kamudho mandiwa umo kang' achiel e kit somo mar 844 kendo tarieny ne piny maduong' mokwongo ma jogedo chiko KJS e bwo CBE. Piny Kenya chorore machiegni kod loro chutho kit somo machon mar 844 mabiro rumo ayanga e higa mar 2027. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jolupa dek na